kod Lydia Okeyo mokelo ni weche manyien ni an ka kod wakili kendo jatelo e duond bura mar Safina Willis Otieno kachiel kod bende an kod Robert Nyasuna ma en jakanyo mar duond bura mar ODM. Kawuono wadaketo piny Kenya ratil. Kaka wadaketo piny Kenya ratil, waneno ka siasa ji chalo ka gima gichako loso kweth moko ma gikoni gibiro dhi godo e yiero ma 2027. Tinende ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua loso e gwenge ma Meru kawacho ni kochopo dwe mar 5 to gidhi yango ni en nyamburko mane ma gidhi tiyo godo. E kinde be waneno ka weche osebedo ka gidore kagi wuotho kanyakla kod Kalonzo Musyoka mar Wiper, giwuotho kanyakla kachiel kod Eugene Wamalwa mar DAP-K, giwuotho kanyakla kod Jeremiah Kioni ma bende koni siro lwedo Fred Matiang'i ma en jatend migawo mar arita. E kindeno bende bang' Raila Odinga bedo ni ok oyudo loch e yiero manyocha otim Addis Ababa, Rigathi Gachagua nokone Nyasaye noneno ni ber mondo Raila kik yud komno nikech pod nitiere gik mang'eny monyalo loko e piny Kenya ka. Diponi Rigathi geto Raila to diponi onyalo yudo thuolo magilosi ma weche yudre. Nyakora Mogi duoko nyalo mana wuok kuom josiasa, ok an to an gi jogo ma obiro ka mondo wagane mbaka kodgi machiegni ahinya e ratil ma kawuono. Robert Nyasuna machiegni ahinya, wakili Willis Otieno machiegni uru. Wakawa thuolo mapiyo nikech weche mang'eny ikete ratil to ratil kame wayieko gi wengine piny chalo nade. Mos Nyakora Mogi Ajwang' kasto ing'isa ni piny Kenya orie kanye. Erokamano ahinya George Bati, kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi duto te ni oimore uru kamoro amora ma untie. Wadwa twak maber wang'e ni to piny Kenya ni ratil nang'o, ochako kure to rem gi kanye. In en kanye gi kaka inene in gi ratil mari? Sani Kenya wan maber nikech bet ka balancing moro osebedo ka timore kata weche osebedo ka tek kamano. Kaluwore kod Robert Nyasuna, ratil pod odiedo, okorach, okober ahinya, okorach, en dire kanye. Wakili machiegni. Erokamano ahinya George. An kaketo piny Kenya ratil. Yes. Ruto osego piny dusla. Kendo goga dusla bogore piny bolwar. Nikech sama wuoyo kodi ni, kidhi e osuptal mar Homa Bay, idhi e osuptal ma Siaya, idhi e osuptal ma Migori, kata General ma Kisumu, idhi yudo nyithindo monyuol momaki nikech ok ginyal chulo Sh10,000 mar konyruok. Nikech Ruto nogolo linda mama. Nyathini ka mondo chul 10,000 pok omulo kata pesano. Onyuol ok nyal yudo konyruok. Sama wuoyo kodi ni, nitie SHIF-SHA. Ji mang'eny matuo, matinde kata WhatsApp king'iyo. Ji duogi mane buche mondo konygi choko pesa. En ng'ama tuo adier. Nikech kodhi e SHIF-SHA, bil en kata 100,000, SHIF-SHA chulo Sh10,000. Mano to koro ang'o? NHIF yane tiyonwa. Sama wuoyo kodi ni, nitiere jok ma bende wan go. Mano onego bed ni dhi e skul mbalariany. Manoko report igani. Nikech pesa ma ichulo otamogi. Capitation mar sikunde ok mi sikunde pesa. Jopuonj ywak. Sama wuoyo kodi ni, jo UHC workers mano ndik ndalo Uhuru ka oketgi half salary manus, ji ok yud thieth. Koro an kaketo pinywa ni eratil. Kata sama wuoyo kodi ni, Wuod Kanjira, Denzel Omondi, quantity surveyor graduate, oninde low, oninde bur, futa auchiel. Nikech nonege gi sirikal to ratiro margi pok omigi. Koro to sani be kijande ma pod mang'eny mimako tilalgo ka bang'e kiwinjo nonegi. An aneno ni piny sani dhi marach. Mo ng'ato ok nyal wacho ni wantie gi balance. Nikech jothurwa osehinyore mang'eny. To jok ma wachogi kata king'iyo maandamano mane timre 2023 mano telne gi Jakong'. Tiji mang'eny manonegi. Mara pok ong'i accountability margi. Mar Gen Z ni bende jowa mang'eny nonegi. To nyaka mabe bipendo. Sani ochopo kuma sirikal matemo sayo ni mondo joma nonego be bipendo ka kik donjnegi. Anano ni ratil ni marach. Erokamano ahinya. Kaluwore kod Willis Nyakora Mogi, en ni piny Kenya ni kama rach. Penjo ewi gima wakili owacho. Ng'eni ni wakili to bende en jalup jatelo. Okoni orito mana chamo muma. Ok ang'e ni karago. Koro gima duong' ni ng'ama biro chamo muma, mano bende achiel kuom penjo. Kao kamano, Willis, ok ine ka samoro kwe manyalo bet gi kinde ni temo geng'o gik manyalo biro mbele machal kod mikwanogo. Ok ine kama en gima samoro kwe makoro neno sani nyalo bedo maber ne piny mondo gik machalo kod magi kik timre kinde mabiro. Ing'eyo ni Kenya ka ok nyalo wacho nitie tulo. Kenya nigi gwe sama wuoyo kodi ni. Karango rameny mar penya kate ok ane kuma ji gore. Kata jopiny gi jopiny. Jok ma wacho noset negigi. Nonegi gi polise. Ok onegi gi civilians. Ok onegi gi jopiny. Ka wuoyo wach mar SHIF-SHA ni. Magi jo Kenya ema tuo. Ka wuoyo wach joma tich otamogi. Magi jo Kenya.
ng'ama tich otamo en Ruto. Okay. Ma ok wabi wacho ni nitie tulo moro e Kenya kae momiyo sirikal ok nyal timo gigi. Okay. Nikech sama kata king'iyo kaka wuotho e pinje maoko gi. Nyoro kawuono ineno ka jo RSF, jo Janjawid. Janjawid omiyogi mana platform kawuono mondo launch political movement margi. To joka nonego ji karibu 300,000. Mawigi iwacho ni nyole ngumu. Jatend piny ok obedo korgi. Gin Kenya ka. Ng'at moseneko ma ginego ji 300,000. Ing'eni ji 300,000 mane chal jomo nego jo Kisumu te. Nonego sani koro Kenya ka nigi launch political movement. Kata jo US oketo negi sanction. Kenya ka to koro iketo negi mana red carpet, gitimo gik ma gidwa timogo, igo gi picha, to giwer, to gimiel, to gia. Joma negi nego, negi mana joma wigi otegno kamarani. Manegi nego Dafu. Koro king'iyo kendo kata gima notimre DRC. Wuodwa Raila nokoyudo kom. Nokoyudo kom ni nang'o. Nyaka wanyis jopiny adier ni gik ma Ruto obedo katimo internationally gi emomiyo ok wayudo kom ni nikech DRC ni kore wacho ni Kenya support M23 mondo lok sirikandno. Dine bed ni jo Sadak ochung' kod gi Jakom doyombo kurani e round achiel. Yes, wakili Olosa ng'eni en wakili. En wakili bet ka onyalo wacho en gi point mang'eny. Samoro bende gide luongo ni jogi mar do. Jogi mar do donjo no. George Gimadwa ni mondo awachi kendo ni mondo jowa ong'e weche ma wakilo owacho gin adier ok gin miriambo. To Ruto kane dwe mar auchiel higa mokalo kane weche odhine matek mana ni koro owuok iriembe ka jenzi owuok mager, Ruto nogo bade piny mowacho ni jodalawa piny ni gini tek, an bende koro aneno ka riembo piny ni koro tama, tanga ni koro baga, Rigathi Gachagua mane watiyogo bende chalo mana ka gima koro tucho meli gi e iye, koro bi ukonya ma jakom ogolo jogene jochama motegno mogolo mowacho ni wuothuru mondo udhi ukony bwana ni nikech Kenya marwa waduto mondo wa stabilize the country mondo koro wakuka wang'ane ni to ere kaka Kenya nyalo dhi maber. Ma ji odhi iluongo ni wataalam momiyo wa Ministry of Finance wantiere kaka ODM, momiyo wa Ministry mar Energy wantiere gi ministries mang'eny mopogore wan godo mondo mi wakonye wang'i kaka wanyalo keto Kenya mondo bed motegno. Omiyo thuolo mar advice kata mar konyo Ruto mondo ota meli ni machop kuma odhiye pod nitie, kata weche ma wakili wachogo pod wanyalo wacho ne Ruto ni Ruto idhi marach ka, pod yawe malach ni miyo mana uchiel kende, ng'iyane ka pod inyalo yawonwa kata 4 moko kata mana sha kanyo, ing'iyane ka giginen andi ng'eyo ni nyaka wabed joma goero kamano, kata jok madok chien, kata ng'ato rach manade to nyaka wabed ni wanyalo dok chien. Ok nyal kwere dok chien. Kamano kanyocha inego ji aoya mako ji abdak jakome manowuok Raila Amolo Odinga mowacho ni wach mar teko ji nyara nyaka rum, mokwere motegno kabisa, nyaka kata kanyocha gin kode Homa Bay ka ochung' mokwero kabisa, mineno ka wachno bet ka koro kaka nodhi matek bito dok chien. Tineno ka wuod lang'o ni owuok gi jakom kachiel kane jakom ochako wuodhe mar dhi Addis Ababa, mowuotho kode momiye support, moset ne secretariat, mo support ma kata kanyocha wantiere diskuchucho entie kode. Omiyo kata ng'ato rach manade nyaka wadog chien mwawach ni erokamano itimo kama, lakini wan gi weche wa Kenya ka monego wachak wadug wagoye mbaka. Aneno ni Ruto oyawo thuolo mar mbaka kata mar advice minyalo miye, kata weche ma wakili wacho gi eki pod gin weche minyalo wachne ni idhi marach ka, ka ok dhi maber, nikech George gima nyaka wang'i en ni nyaka wang'i ni wan bende wantiere Kenya ma en marwa waduto, ok en mana mar soko wang' ng'ato, lakini en ni ere kaka wanyalo keto Kenya mondo bed maber. Ere advice mwanyalo miyo ker kar mondo wacho ni Ruto ini orumo to en ker mondo igole ker kanyo ok en tich mayot. The best mwanyalo timo en miye advice. Ting'e ni sani kaka oganda wa mar Joluo oyawonwa thuolo mar loso kode, jakom nyalo loso kode, onyalo winjo, kendo jowa moko bende mantiere migepe mag sirikal. Ing'eyo wakili ni kata sani nitiere PSS midhi loki mbele ka ma thuolo moko nitie ma jowa nyalo yudo kaka donjo kanyo. Omiyo ng'ata momi tich e sirikal mondo tim tije mondo Kenya obed maber, nikech kata obedo ni rech top gi e wiye
ni Ruto ema beto top gi malo koro miyo gino ridore piny, lakini nitie jok mabeyo diere kanyo George Bati. Omiyo kik wa blame saduto, lakini wang'i aneno to ere advice gi ma wakili chiwo gi, ere kuminyalo tagie maber mondo Ruto winj wach, nikech Kenya en marwa waduto. Wakili Robert wacho ni Kenya mar jo Kenya duto. In en gi jatend piny. Mise ma digom mondo ne kata ikele sirikal kata ikele telo mar Kenya en ka Kenya chung' motegno. Jasiku en Ruto koso gin gik ma miyo piny Kenya bedo gi pek. Ing'eyo ni penjo no ber. Yes. Jasigu en ni Ruto tich otamo. Gik motimo policies mobiro godo inyo japiny ahinya. Makata sani awinjo ka owadwa wacho kaendi ni Ruto yawonegi sirikal gin gi kombe. Nyache giwacho ni pesa nindo Homa Bay to stima nindo Siaya. Ok atamra. To dhi e Homa Bay kuma wacho ni pesa nindo ni. Ji adi ma thagore Homa Bay kanyo nikech gionge pesa. Ji adi ma onge tich. Ji adi ma imedonegi osuru pile Homa Bay kuma pesa ninde no. Ma ok ginyal nyiewo gik moko. Ji adi ma nindo kech kata kawuono gotieno sama wuoyeni. Nitie ot ma ng'ato ninde kech kawuono. To kabi wacho ni wanga emomiyo jogo nindo kech. Abro wacho ni policies mag sirikal maduong'. Koro sama Ruto wacho ni oyawo ni mondo nyami advice ni. Ok onego bedwa wuoye ni Ruto yawo opportunity ma ji wuoyo mondo mi jowatelo kombe. Onego bedni wa ji wuoye neno ni ber bet ne japiny. Wang'iyo maslahi mar ng'ama ni piny ni mondo odag e ngima maber. To gima be wacho ni Ruto nokonyo jakom ndalo campaign. An ing'e wacho gimoro achiel. Jakom no lose AUC. Ok ni nikech jakom. Kenya manorem. To Kenya norem nikech timbe William Ruto. Ochal ng'ama nomiyi silaha, omiyi tong' ni dhi many mbidhi e thim. Mano konyi, omiyi tong', nomiye pesa, omiye resources, dhi many kom mar AUC ni. Sama jakom osechopo koro bomako gini okete mbelene. Ma koro dwa batong' mondo chuo godo mbidhi ni. To Ruto bukre chako go koko tok jakom ka bobuog leni. Bale wuok ng'wech, jakom koro ok chuoye. Nikech sama omiyo jakom no support ni. Ang'o modhi timo DRC? Iwacho ni koro DRC, Kenya gi Rwanda chal modonje wechego. Koro jo Sadak madokonyo jakom, ok okonyo jakom. Koro kik wang'ini nikech omiye pesa okonye tayo campaign mare, nyaka wang'i tang'o momiyo jakom nok oyudo kom ni. Nok oyude nikech timbe mag Ruto gi. Ochal jajuok ma iri. Omiyi gimoro, onemo goni koko, to kiwuok e yaw dhot, ni en ng'ama an baneno ng'ano kokalo ka. Timbege emomiyo ok wayudo gini. An gima wacho kendo gima wachune ka Josafina. Wan wawacho ni telo midwaro Kenya kaendi en telo mar gero ber mar japiny. Ok telo mar miyo kombe ne wados man malo kaendi gi. Nikech en kayem nono kambadi mowadwa kata Wandai ma bende wadwa en waziri to sani e gwengi Wandai Eunice thagore Shifsha ok nyal tiyo. Teni nyako matuo pesa maonge mar thiedhe godo. Onge tiende bere ni Mbadi en finance minister to sama wuoyeni nyar Oluoch mawuok Kabuoch donje sirikal dhi school notame higani wachoko ne WhatsApp group. Koro mane gima nawacho ni onego bedni wawuoye ni sama oyudo telo ni agenda mane miwacho to onego bedni en agenda magero jopiny. Dibedi rokara maber ka japiny wane nigi pesa to joluo ok gin kata waziri miwacho gi. Debe ni sirikal tiyo maber ma jopiny yudo nafu. Ok menne gi pesa. Sani Mbadi dhi lando no finance bill ka endi dweche ariyo mabiro ga higa. Idhi neno kimedo osuru ne jopiny. Koro ang'o wach nikech en wuodwa. Poko medi koro kwanyal wacho ni dhi. Wacho ni idhi lande kendo ni jondik piny. Mano kaluwore gi Patch Willis. Gisenyisowa projection pesa ma gidwaro. Gidwaro budget mar 4.5 to 7 trillion. Mane ma gidwaro 4.7 trillion. To king'iyo gi collection magi ma higa ni gidhi collect 2.1 trillion. Manyiso ni pesa jaka gimedi mondo gichop projection magin godo ni. To pesa kuma gidhi gole en mana kuom japiny. To projection oting'o nyaka grants oting'o nyaka. Manyiso ni oting'o nyaka loans. To loan en gowi. Gowi no ng'ama chule. Gowi no en japiny. Watik mani. Gowi mimedo budget ni. En gowi midhi kawo ni japiny ni ema nyaka ne chule. Right. Yes. Robert ni George ka wang'iyo ratil kaka Kenya en. Nikech gimonego wawache ni to Kenya chalo nade. Kenya ringo nade both politically gi kaka dhano winjo, kaka oganda winjo. An aneno ni en thuolo ma mondo mi wami William Ruto thuolo mondo mi oti. Weche maricho
wanyalo wacho kendo wanyalo rizgi, wanyalo wacho ni ka ok dhi maber, sha ok dhi maber, jopiny ni nade. To gima nyaka bende wang'e, Kenya is a third world country, is a developing country. Tiende ni en piny ma pod dongore. Ok onge miujiza kata miracle ma ng'ato nyalo donjo ofis kawuono, kata ne safina ema ne bede telo kawuono. Iwinjo, ok ne wanyalo solve weche waduto te dichiel ma Kenya koro beda ka Amerika. Ok kamano. Nitiere thuolo ma nyaka mi ng'ato mondo mi oti. Kendo adwa ni mondo aket poch kipak ne Safina Party Willis gi jatende, nikech gisebedo ka gisiemo wang' ker. Mano gima ber. En mano nyaka wabed fair. Nikech bwana ni eka nochako tich. Ka odonjo ni to obedo gi tulo. Fairness bedo e yo machalo nade? Fairness bedo niya, wamiye thuolo. Higni 5 biro madhi rumo 2027 ma koro odhi pedhogo gik mosetimo. Koro wamiye higni 5. Wamiye higni 5, wanyalo siemo wang'e. Lakini wacho ni koro mondo Ruto rach saduto ok kony, nikech kata korach to Kenya nitiere pinje mokere ma ok nyal. Iyudo ni nitiere pinje Willis ma inflation odhi malo, iyudo ka dola odhi malo. Aneno ni Ruto get a lot of controls gi support mar jakom gi goodwill ma jakom omiye. Robert, yes. Denzel Omondi, wuod Kanjira, Yes. Denzel sama wuoyo kodi ni otho. Nonegi gi polis. Koro wawe meru nafas. To joma nonego Denzel gi. Ang'o ma mono gi tere gi do. To familia mar Denzel. Ang'o ma mono sirikal chulo gi fidia. Nikech mane wuodgi. Ma ndiye mane taya mar dalano, mar gweng'no. Taya no sim gi sirikal. Koro wan wadhi mbele, we will gi taya mar Kanjira ni. Koro gima nawacho en niya. Gik moko so nikech wachal joma wigi wil. To Denzel ema nachiel. Joluo manonegi e mandamano mar Gen Z gi. Chopo mana joluo 30. To joluo manonegi e mandamano mag Jakom ma 2023. Chopo mana karibu joluo 60 gi wiye. Chopo mana 80 gi wiye. Mago joluo. Mago remb Ramogi manonegi. An gima wacho ni onge mbele nyabet maber kapok umiyo jogi ratiro margi. Wachakwa wacho niya, wakwa umos oganda luo. Jouma notho, wakwa umos. To wabe miyo gi memorial. Watimo rapar margi. To jo familia maggi wamiyo fidia. Kauru gini okoromo, lakini temuru akunyalo joloru godo. Mane ma ng'ato kotimo tiwacho ni hawa mato koro wuoth odhi maber. Wanya wacho ni mbele nyabed maber. To ka wiwa wil. Which will ni emomiyo Baby Pendo nonegi. Nyathi ma jai dweche 6 nonegi baby coat mara Nyalenda. Baby Pendo nonegi baby coat mara Ken dweche 6. Nyathi ma ng'anyo dak diye. To which no will gi Baby Pendo. Wachne pod nie do, koro wageno ni chieng' moro ratiro biro wuoth. No, debe ni sirikal, gimomono sirikal kawuono, miyo Baby Pendo gi lange gi nyithindgi. Wacho ni osetim nonro, nosetim inquest, bosa yud ni sirikal ema nonege, banyaka jok manochung' ne unit manego Baby Pendo go, osewacho ni donjnegi. Onge gima mono sirikal gi kawuono wacho niya, familia mar Baby Pendo, gi jo Nyawita, gi jo Kondele, gi jo Nyamasaria, gi jo Nyalenda, mano hinyre, ochul fidia. Kaso watieki. Nikech nokotim mano. Emomiyo noneg ji ndalo mane Raila odhi mandamano. To emomiyo kendo nonege ji ndalo mane Gen Z odhi mandamano. Iwinjo George, lweny ka lweny nigi casualty mare. Kendo sama wawuok ni wadhi lweny, wang'eyo kata Jakom Raila Amolo Odinga kane obiro bedo sworn in, nowacho ni awuok adhi. Kata ka wang'a tho kuno, kata ka dong' mangima, awuok adhi. Saya ma ji owuok ni dhi mandamano, kata dhi e kit ng'anyo mora mora, kata lweny mora mora. En gima ong'ere ni jowa moko nyalo dhi, jowa moko nikech en chiwruok. Omiyo sirikal be poko onap, be poko yie mowacho ni wan emane watimo kamano mondo mi gino timore ne richo, lakini nyaka wa move on. Mane joma no rembe gi onindogo emomiyo wachopo kama wachopeni, momiyo Kenya osebedo liberated wachopo kama wachopeni endini. All right. Robert wang'ado gi kanyo. Wadonjo wach mar loso riwruoge mag siasa. Na wacho motelo ni king'iyo
Rigathi Gachagua ma bende sani mineno kaka achiel kuom jogo ma tero sirikal gi ng'wech. Safina Party bende achiel kuom joma tero sirikal gi ng'wech. ODM iwacho ni sani dwa bedo osiep sirikal. Kata kamano nitiere jomoko ma bende ni oko magombo ni ODM owuog e sirikal mondo gibed ni koro ginyalo dhiro sirikal mondo weche oriere. Siasa ka ji dhiye, ji go kwano, ji temo riwore. Safina Party unne bath kor Gachagua koso nikech winjo ka Willis kone sirikal to gini obanyong. Diponi enang'o un chung ki un koso wakili dwa responde wachne Safina Party. Mtokni midhigo e yiero iluongo ni parties, political formations. Wan gi yiero sani wan half time, iluongo ni half time mar iginu abich mar life. Koro sani nyaka jikre kendo gigo nyaka binegi mopogore idhi neno gi mang'eny. Omiyo ng'ane gini Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa gi yawago giikore gi Gachagua duto te mondo ging'ane ka ginyalo loso mitoka manyalo ringo matek makal mar Ruto magidhigo mbele kacha. Wan bende e ODM warito mondo jakom omiwa direction nikech kano mono dhi eroeyu no ne ok otimore nade ne ok obed kamano. Koro sani warito direction kuom jakom mondo nyiswa ni to otimo nang'o nikech jakom pod tin. King'iyo jakom kata kaka oginene sani jakom otegno kendo pod nyalo dhi adhiya mabeda president mbele ka kaka sani Ruto chalo ni kaka sani ogore piny ka jakom wacho ni dhi jakom dhi adhiya mabeda president ka waneno kama en. Omiyo sani kik chandi idhi neno ka ikruoge bedo to gima ng'eyo onyalo ikore nade duond burani ka owe Raila oko. Duond burani dwa ikore machalo nade e kinde ma tuoke moko chal gima ni e sirikal ma jok ma samoro wuoyo oko mar sirikal machalo kaka jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna tineno ka en gima ok odwar gima ber makelo kwene. Giming'e ni wane gimiluongo ni broad based government masani ni ne wantie ga gi government of national unity diere Kibaki kaeto wabedo gi grand coalition government nobedo mar Uhuru Chanyichi iluongo ni handshake ma iluongo ni broad based. Koro broad based ni bet ka oriwo joge ODM gi UDA gi sirikal nitie mane kaka iluonge emomiyo ineno ka sani wanyalo bedo ni wan gi committees ma sirikal party mar sirikal emano nego be ni bete tideno ka wabete nikech ang'o iluonge ni broad based. To mana sirikal masani ok onyiso ni mane kaka piny dhi bedo mbele. Iwinjo nikech mbele kacha ka koro wachopo e dhotol to wago kwandwa wawacho ni Safina un kanye ng'ane un kanye biane uru mondo wang'ane kaka wanyalo dhi mbele. Omiyo jok mapingo sirikal to ni e ODM ok understand gimiluongo ni broad based. Nikech broad based oriwo waduto kata kwa correct from inside. Ok inyalo wacho ni nichungi oko to joge umoko to sekaw nyaka committee mar monego bed ni bete gi majority party to untiere ubete mane e formation mar broad based tiende ni kata mana jo minority nyalo bete kombe mag majority kata mana bedo ni minister nyalo bedo ni aye minority party to nyalo bedo minister e sirikal ma ne ok gigone kura mane broad based. Iwinjo omiyo kaka Sifuna onego tang' ahinya kendo onego gi yua wigi ging'eni to jakom ng'iyo kanye paro chal nade because kata ka in secretary general mar party to in secretary general mar oganda nyaka ing'in oganda to wacho nang'o nyaka ipim kaka iwuoyo ere mood chal nade mood mar party kata mood mar piny chalo nade. Mood ma wantiere sani kaka party wa mar ODM en mar ero kamano. Paro nade Robert wakili kapodi wapenjo Robert wachni kaswadhi iparo nade siasa ka winjo ni ji wakoche awinja yes ni samoro nyalo or ng'at moro achiel mondo bane gimoro makata koponi weche okethore tuneno kaka gik moko upimo godo pa iponi mae gima Sifuna timo ok ayie kode nikech ok aneko en ke kuom spirit ochalo ng'ama nigi pache moro nikech ineno ka odhi riwore nyaka gi Gachagua gini olemo kodgi odhi kodgi kaeto o attack koni o attack wa makoro o attack nyaka ODM nyaka joge ODM ere richo ko olemo gi jomoko to kwero ni gimitimo gwaja to kane ka ber ahinya ingeni ya dadili ya mvua ni mawingu king'ie tinene ka olemo gi joka dade kwani wane onge kumwadhi le wanyisi gimoro achiel wana ka Josafina one very focused wana ok wane Kenya Kwanza kendo ok wane Azimio focus mar loso sirikal koso focus mar siemo gik mariche sirikal one focus marwa en mar loso sirikal to kendo ji samoro penjo ni ang'o miyo undak wuo gi jomoko gi
onge bura mabro bet gi chama moro amora ni wawiwuoyo mondo wapogre kombe. Wan coalition mabro loso en coalition gi jopiny. Mwawacho ni en economic policy mane ma sirikal onego bed ni biro godo manyalo gero ngima mar japinyni. Koro gima Kalonzo gini timo cha, gima Gachagua gini timo ka, ken mana mar pogo kombe ne jotelo. Wan to waonge oyo. Wan we wawuo gi jopiny, wamed lero ne jopiny. Tuo ma wan godo Kenya kaendi ma en tuo mar economy. Jo ODM be nigi ratiro margi donje broad based. Kendo en ratiro margi tiyo gi William Ruto. To an gima nyalo mana wacho ni kaka mana koro siep gin ODM mana dalawa. Yes. Nwago madala Safina ka. Gima nyalo mana wacho ni mana advice, brotherly advice. Ni samu medo donjo ka Ruto ni. To chilo moro nitie mamieno. To chilo ni chieng' kochopo chieng' mibro go kura. Ji ok bi neno ni ODM opogore gi Ruto. Ubro tingo chilo mar Ruto ni. To kede ma jopiny dhi chwado ugodo. En kede ma pod ichwako sani sama wuoyo kodi ni agulu. Nikech penjrie ni kata fato gima ne koro ketho ne Safina miyo ODM warning. Mara en advice. Willis wacho ni advice. En advice. Ang'ado nu mana rieko. Kede, kwacho ni kede vidwa chwad wango. Nikech ing'eni sama ne kata jakom dhi manyo AUC ni. Nitie gimoro ma kawuoyo go osiepe kamoko man pinje maoko mane wacho ni Kenya chal maneno very unstable. Ni nang'o nikech jo presidency gi nigi intelligence. Gi nyaka be gidhi gimanye intelligence report mar candidates duto. To rawere matindo gi Gen Z gi gik mane gindiko ne rais president ma pinje mopogore gi ywak mane gi ywak ni jakom ondhogo gini adier kata mriambo ywagno nochope it rais moko gi. Koro ing'eyo ni Kenya ka nitie tulo moro madhi mbele. Koro support mikelo ne jakom EUni en mar deal gi wach mantie Kenya ka endini. To mano be dibed ni miyo jakom no koyudo kuche moko ariyo kata adek moko. Nitie ma ywak ma Gen Z ywak godo Kenya kani nomiyo jakom ok oyudo gini. Koro an advice na ne jo ODM niya en ratiro maru kendo wan Joseph na onge shida ku tiyo gi Ruto. Nikech samu tiyo gi Ruto no bende tijwa bet mayot. Nikech koro joma dong' e opposition koni tin. Koro sama dhi campaign kodu wan ok wabi wacho ni ODM gino dalawa maduong' ni no gitimo gigo. Wawo nywando gi gitegi sirikand Ruto ni sirikand ni ogo piny dusla. To Gachagua gi Kalonzo samo campaign wabro wacho ni yawa coalition muloso ni en mar miyo Kalonzo komni, Gachagua komni, Eugene komni. Wan kanyo waonge. Wan odwa kaendi wan self contained, Wanjigi e president, an jalup mare. To mane gima dhi ne jopiny to campaign godo. Ni to gima kelo nu e piny ka maendi e promise marwa mar economy, mar uchumi. Ka jopiny oyiego to gibro gonwa kura. Ka giyie ni Ruto mondo dhi mbele. Owadwa ni kanyo gidhi mbele. Ka gineno ni Kalonzo gini mondo dhi mbele gi pogo ne jotelo kombe to jopiny othagre. Gigone gi kura piny odhi mbele. Mano kende gima na nyawacho. George, aneno ni nyaka be wa appreciate parties kaka Safina nikech seche moko kwa donjo e gimoro machalo kaka broad based kama unyalo nimo uduto ka okune mbele. Omiyo parties kaka Safina ma pod ochung' motegno ka ng'iyo weche mag opposition kata ng'iyo kwero sirikal is very important ne piny mondo ging'i anene to bende broad based wani because koro wantiere waduto ok wanyal kwero broad based wani wadhi nade. Lakini gima dwani mondo akon wakili en ni broad based no biro mondo kony piny ne dhi marach kendo koko ne nitie kendo tulo ne nitie sama tulo nitie malweny gore to japiny ema hinyore. Omiyo jakom no biro mondo olos this kind of government no ken mana mondo jakom oyien nyaka ne gini chakre kata ne wachak broad based ok wanyal wacho ni ne en mar pogo telo kata ni mondo ng'ata achiel ema mondo winj maber en mondo Kenya obed stable. Ka osebedo stable kaeto kod wang'iyane ere kaka dongruok nyalo biro. Omiyo Safina nyalo dhi mbele mar kwero sirikal lakini kata ka gikwero sirikal ka gikwero broad based government ma wantiere yien nyaka ging'e ni sirikal nyaka mi thuolo mar tich kendo result mag gik ma sirikal timo ok nyal nenore odiochieng' achiel. Gin gik mabro nenore bang' mowach ni igni adek kata ariyo kata adek mabiro kaeto koro wabro ng'en to broad based ni ne chalo nade. Kanyo cha ni winjo interview mane Mudhaura no bedo godo no wacho ni sirikal manotimo maber mogik ne en sirikal mar nusu mkati mane jakom Raila Amolo Odinga ne en prime minister. Omiyo to gino nyalo mana neno bang'e ka tich oserumo kor kenyalo neno ne to bende sirikal ni otiyo koso kotiyo. An kod adier ni weche mag SHA machendo bro dhi maber nikech sani koro jakom oduogo
Kenya. Koro dwa ng'iyo Kenya gi tocha achiel. Samoro dhine manodhigo Adischa, samoro ne nyalo miyo koro onge bedo modich ma kaka ong'i Kenya bedo matek. Sani koro jakom oduogo koro dwa go toch e Kenya gi weche duto komiyo Ruto advice tiyawo sirikal matin to jowa moko bende donje to wang'iyo kaka wapangore to 2027 wabro bedo gi formation manyien. Onyalo bedo ni en e UDA gi ODM, onyalo bedo kata Safina wa welcome gi warwako gi mondo wang'i kaka inyalo kony Kenya kamoro achiel. Safina wacho ni gino gidwar. Ok gidwar mana sani. Gi Willis wacho ni gino gidwar focus mar gin kum japiny. Yes. Gi gima dhi loko ngima japiny. Na gimoro amora motudo gi gimoro osetimore gino gidwar. Ok gidwar mana sani lakini Kenya ka ung'eyo kaka sani. No, you know kaka iloso sirikal Kenya ka. Nyaka ji riwre ndalo mane KANU dhi kende cha norumo sani nyaka dhano riwre mondo gino you can rule it out. Gina suna en kaka odwa maduong' to we awach marwa mar odwa ni. Yes. Wan wasewacho marwa ka Josafina. Wan wadich gi ber mar japiny. Economic promise mane mwamiyo jopiny. Ka jo ODM oneno ni economic promise marwa ni waloso sirikal ma loso ber mar japiny. To giwacho ni wawuok kumoro achiel. Wanyalo wuoyo. To ka ODM biro gi chilo mar Ruto mose kelo shida gi tene japiny. To wabro nyiso gi ni oyo uno wetewa, uno odwa maduong', lakini chilo mubiro godo ni to kapar kwa nyadi godo wuodhni kodu. Teme urate magi Ruto maruno, wane ku ubro chopi. Kalonzo gini be ko biro irwa. To wabro nyiso gi ni kapo ni un riwruok maru en mar pogo kombe. Ni mondo ng'ato bed prime minister, ng'ato bed minister, ng'ato bed ginene. Oyo wawe uru siasa mose bedo katimre Kenya kae ndini. Watime uru siasa mwanyalo ng'iyo ni uchumi mar Kenya ni inyalok nade. To wacho uchumi ni gima wacho ma ji mang'eny ko ng'en niya. Ang'o momiyo sirikand Kenya higa ka higa medo suru ne japiny? Nikech hola mabandia gowi. Ruto osekawo gowi mang'eny mabandia. Uhuru nokawo gowi mang'eny mabandia. Ruto ok nyal yawo bug gowi ni. Nikech ne gin gi Uhuru osekawe no wuon to ne gi Uhuru. Gachagua ok nyal yawo buge mar gowi ni. Nikech ne gi Ruto sama ne kawo gowi mabandia gi. Koro magi chilo mwana wacho ng'ato kik binwa godo ka Safina wani. Nikech wan pok wakawo gowi mabandia gi nyingi jo Kenya. Ma kochopo chieng' ni wabete telo. To wabro wacho ni bug go hola ni yawe uru ne jopiny. Nyisa ni gowi manokawo ni ndara mane manogero. Pesa ni be nobiro Kenya ka dier botimo gimoro. Kose pesa ni nodhi ofuk ng'at machielo. Magi ma jogi tok nyal timo, wan kendo monya time. Ok en gima yot. Nikech ji moko chamo pesa machopo mana trillion. Kendo kwa setimo forensic audit ka Josafina. Pesa ma ng'ato chamo gi nying Kenya chopo 4 trillion. 4 trillion en pesa ma kata kidwa gero godo ndara. Lam mawuok Mombasa badhi nyaka Malaba nyaka Kisumu nyaka Busia. Bigger level of national referral hospitals, county ka county te. Bi puonj nyithinde school from primary nyaka mbalariany. No. Mane pesa ma ng'ato chamo obet godo piny. To emomiyo higa ka higa ibiro penj higa ka higa. Willis chieng' maluongi ibiro biro go tasno ka. Wan gi bugno mondo wawuog gi bugno. Wawuog gi bugno. Abo mi bugno. Kara king'iyo website na sani dhi Safina Party. Iboyudo ka bugno waketo kanyo. Koro gima tiketi yo kanyo tawacho ni. Kapo ni ng'ato nie nafas montini. Jo ODM no ne mano gima racho nego be ni ng'iyo wachno. Jo Gachagua gino no ne mano gima racho nego be ni ng'iyo wachno. Wanyalo loso coalition. To ken coalition mar ni kombe. Wanto waonge oyo. Lakini uyie ni nitiere kama ji nyalo rome. Uromo nyarome to romo no bedi ni en romo man gi agenda. Ta agenda mare obed ni ng'iyo ber mar japiny ni ineno ka nyalo golne osuru mang'eny mochulogi. Oyud nafu. Giming'eyo ni ODM as a party en party mochung' ne gimiluongo ni social justice. Tiende ni ong'iyo maslahi mar japiny. King'iyo kata wuoth ma ODM osewuotho even for 20 years kata king'iyo jatendwa Raila Amolo Odinga wuoth mosewuotho en mar kedo ne japiny. Ok apar ka kit kedo ne japiny nyalo lokore mana nikech koro wan e sirkal matin. Aneno mana ni koro kit kedo ne japiny dhi medore nikech koro wan machiegni. Inyalo neno books go, inyalo neno ni hola ni ok ber. En ng'iyo i sirkal gi iye ema wantiere sani. Iparo ni itimo ma kimaksudi mondo jomoko bede iye mang'iyo kaso kelo weche ma koso ilose mondo wuo kode wuo iye kanyo. Apana, ananeno niya gima wacho en ni bedo ma wabedo machiegni ok rach. Okay. Iwinjo nikech wadhi ng'iyo richo gi duto nikech our core mandate kata gima wachung'ne our fiber en social justice tende ni tiyo matek ne japiny mondo japiny kik hinyre. Gima wakili Willis wacho ni gin ging'iye gi oko
wan wang'iye gi e iye Aya. iwinjo omiyo kata kombe manyo wayudo sani gi gik modhi yudo duto gin mag ber japiny oyudo gi e iye. gi e iye ka Ing'eyo mana gima wacho. Iwinjo ka osiepna wuoyo ni kombe mwadhi yudo. nyaka wayudi Ok owuoye ni VAT michule mafuta dhi dok piny. no wadhi ng'iyo gi e iye Emomiyo awacho weche niya, gi dhi los ka wasedonjo e gimonego iye bed ni wachako wuoyo, emomiyo wacho wan kod wuoyo gi ng'ato. Wachako ni VAT michulo mar mafuta ni 16% ni. Ok duoke kata 5%. To gi sani onge ng'ata ng'ata momono Ruto kata jo ODM mane broad base gi. Onge ng'ama momono Ruto mondo ti gi sani mondo mi jopiny gi nafu. An aneno ni jo ODM obam matin. To samoro gin bende giparo ni bam kuma neno ni bam no gineno ni giyudo maber. Onge tabu. Japiny bro bet gi chieng' ma obodo miyo jo duoko ka be giyie gi wach mar broad base mokelo ne hinyruok ni kose gidwaro jok madwa tiyo ne campaign mar konyo japiny kendo miyo japiny nafu. George Watiek. kata ka watieko Watiek, yes. what was the alternative ne en mane we piny mondo wang' nikech seche ka piny nosebaro mochiko kumoro nono iwinjo What was the alternative? Alternative en achiel. ODM en opposition party kaka Safina. Onge gima rach, onge richo bete opposition kaka wabete ni. Alternative en ni kusegolo Kenya Kwanza oko. To jopiny odoge yiero. ODM nigi manifesto margi. Penjo ne en ng'ama dhi kawo kom. Ema nyisi niya, ji nodhi yiero. ODM nigi manifesto margi, ODM nigi presidential candidate. Jakom dino bedo gi nafa, ndalo mane jakom timo maandamano. Wadoge yiero wakil. but onge kata IBC Waduoki. Okay. Dine bed ni kara jakom ne timo maandamano mare 2023. Don en mar golo Ruto telo. Dino succeed. Don ji to dhi yiero. Mana mar Gen Z ni bende. Dine bed ni gi succeed, ji to dok e yiero. Jakom do biro gi manifesto mare. Jo Safina do biro gi manifesto margi, Kalonzo do biro gi manifesto margi, to jo piny no yiero. one last one Yes, Mugi jakom wacho pile ni there are many ways of killing a cat nitiere yore mang'eny mag nego paka Erokamano nyakwar Mugi kuom kete ratil odhiambo ma kawuono. Abiro ka kod wakili Willis Otieno kaachiel kod Robert Nyasura. Willis en jaduond bura mar Safina Party, Robert Nyasuna en jaduond bura mar ODM. Nyakwar Mugi waketo Kenya ratil gi kanyo bende makelo e giko. Oriti Masani. Nyinga George Bati.